root cause nyaka wang'e. Tiende en owachoni uchumi. Seche ma miyo ting'o sufuria malo, o communicate ni an gi sufuria to aonge chiemo madhi chamo. Nyithinda nindo kech. Sikul ok anyal chulo. Nitie gik mang'eny. Ok anyal mafuta beche odhi malo. Koro sufuria ni, ere kaka wadhi miyo ni sufuria ni, wadhi yudo gima wachame. Mana kaka ne wawacho. Wateda lot, to en alot manigi kwe. To koro kata ka alot ni ema onge, to koro bedo matek. Nyocha waneno ka miyo moro Mombasa, tedo nyaka kidi, otemo tedo kidi mondo nyithindo ne ni nitie chiemo mabiro, to onge chiemo. Mane shida kuma nitie. Ka wanyalo ng'iyo ni bech mogo dok piny, ka wanyalo ng'iyo ni uchumi mar Kenya ni odhi piny, to kwe nitie Kenya msima. Sani waneno ka kendo wasechako pogre kaluwore gi kabila kabila. To kumochope ni koro aneno ka dhi bedo marach zaidi nikech ka wang'iyo maber wan nyaka gi jotendwa kaka ni wacho PS ma en jaluo nitie interior. Koro joluo penjre ni ka wan nyaka gi jotelo e sirkand ni temo konyowa kara wadhi kure. To sebedo ka iga ka iga ndalo manitie koko to joluo ema bedo target. Koro bedo gima waduk piny to wapenjre ni dibed ni wan joluo ok wan Kenyans kaka jomoko koso en nang'o. Omiyo wang'i root cause of the problem. Kik wang'iye ni en siasa mane. Waseneno ka ji wuok oko kata ka Raila onge. Giwuok oko nikech gin ema ging'eyo kuma wuoche diyo gigo. To giwuok oko mondo nyiso sirkal ni nitie gik monego beni mutimo marach moko onego beni utimo. Omiyo winjuru ywakwa kaka jo raia mag Kenya. Erokamano ahinya mano Dorothy Otieno kromo gi jwang' jakinera tich oganda kendo koro sanadhi ane county mano ma Kisumu atudra kanyo